Jolupo e kaunti ma Homa Bay koro chako riwruog saga margi mageto jologi e chenro mag lupo magitimo e dho wedhe mopogore e kaunti no. Mae bende giwacho ni dhi konyogi tieko moko kuom midhiero magikaloe e kinde magidhi nyime gi chenro mag lupo e alwora mar Nam Lolwe. Ali Abich ni kod mathoth. Kaunti ma Homa Bay ni kod dho wedhe maongo 140 ma chenro mag lupo osebedo ka dhi nyime kendo ni kod jolupo mathoth mayudo konyruok margi kaluwore gi chenro mag lupo magisebedo ka gitimo e alwora mar Nam Lolwe kaka yor neno ni jolupo yudo konyruok margi kokalo e chenro mag lupo magisebedo ka gitimo. Telo mar dho wedhe kaunti ma Homa Bay ne ochako riwruog saga mageto jolupo manyalo miyo gi thuolo mar bero sekta mar lupo e alwora mar Nam Lolwe. Chakre wik machakore tarik 10 wabiro bedo gi thuolo mar ringo oko kendo timo mass membership recruitment e sub counties wa ma oluoro dho nam duto. Ka wang'iyo ni gine machalo kamano wabiro recruit 12,500 members on the minimum mondo wachak process mar riembo sako kaka owinjore. Riwruog sagano ma ong'ere ni Homa Bay County Beach Management Unit Network Sacco geto ndiko jolupo ma kwan gi 12,000 e dho wedhe ma opogore gi dwaro mar jiwo chenro mag lupo kod miyo jolupo thuolo mar yudo kama ginyalo time kungo kod hola mar bero ngimagi. Biro konyowa achiel e tego nya mar sako marwa ni. Mar ariyo bende biro konyowa e yudo manyonge ma wanyalo timo go administration kwa dhi mbele, to bende biro konyowa e neno ni wa establish sako yo mowinjore mondo sako ni ochak wuoth koro konyalo holo ji pesa to kendo kungo bende nyalo timore. Mano biro tego wa kabisa kendo biro miyo wabedo gi chenro mar yudo kata gigewa mag lupo e nengo maber. Wabiro yudo puonj kaka wanyalo bedo gi arita maber e nam. Gik mang'eny wabiro yudo kowuok kuom sako nikech biro tayo gi professionalism mamalo. Nitie joma koro wabiro poch koa oko e sectors mamoko mosomo weche mag finance mabiro tayo nwa sako ni. Chenro mag lupo e alwora mar Nam Lolwe osebedo kod midhiero ma opogore kama oting'o nok mar rech, masiche mathoro juko jolupo e kinde magidhi nyime kod chenro mag lupo kaachiel kod sand ma jolupo matiyo kod Nam Lolwe osebedo ka yudo ka owuok e lwet obila ma piny Uganda. Gino magiwacho ni nyalo dok chien ka jolupo yudo teko e riwruog sagano manyalo miyo gichako kata chenro mar pith rech kendgi giwegi. Miyo dhombogo luongo ni wadwa transform beach management units into economically viable units mondo mi gikonyre kendo gibed jok manyalo siro wechegi manyalo kelo nigi ohala. Mae momiyo sako e platform achiel mo identify madhi miyo jowa bedo gi financial discipline. Ginyalo kawo pesa gi gisango kendo wanyalo konyogi gi pesa gigo ka gidwaro gi weche mag loan mondo gidongre godo. Mondo wawinjre gi jo bank bende kaka society wani bende nyalo dhi mbele. Mondo janam obed ng'ama ok nyal bedo ni kata tonde olale nam to onge kaka onyalo kendo yudo tol mondo chako lup kendo. Waseketo ka migepe mang'eny oseng'eyo ni name kama pesa nitie gibiro ipo ma ng'ato kochung' e buk ni en holo ji pesa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ka wuok Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ma Nyamira kama japuonj